Bang' doho mamalo mogik golo ng'eto ma puodho William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Moko kuom oganda jo Kenya masiro kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya onyiso horuok kod muolo. Kata obedo ni ok giyie gi ng'eto ma kamano. Dwaro mar oganda mawuok kaluo to chalo nade? Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi kaka jopiny loso ewi telo manyien. Sani koro geno duto oket mana mar dhi nyime gi ngima kaka pile bang' yiero. Moko kuom jopiny ma kaluo kata kamano ni kod geno ni telo manyien ok dhi ketogi tenge. Kane gitwak kod Ramogi TV, oganda mawuok Kisumu County jokwayo William Ruto mondo kik bi jwang' gwenge mane ok osire lwedo. Ka bende giwacho ni otimie kata limbe e gwenge ma kaluo mar temo kelo oganda jo Kenya kanyakla kaka joka ng'ato. Wakwayo jatelo ma Nyasaye osemiyowa kendo mokelo mi mondo watigo noti kodwa maber. Tuendelee vizuri, atuletee maendeleo na atuletee wheelbarrow atuuzie mboga, sababu Kabros hatuwezi kuweka mboga. Wajoma thagre, waonge tich, waonge kibarua manyalo konyowa maber, komiyowa to wanagone erokamano. Komachielo, e kaunti ma Homa Bay kaachiel gi Migori, thor wach en mana jiwo dongruok e gwenge ma kaluo. President noseyier kendo weche yiero koro rumo. Koro dongruok ema wadwaro. Geno ma wan go maduong' en ni President Ruto koro nyalo kelonwa dongruok kaka jo Homa Bay. Tinenwa un gi Gladys Wanga, inenwa kuma untiere, school fee, mine ma chuogi nosetho, ikonyie. Wayie tiyo kode kaka wan jo youth kendo wakwaye ni mondo konyruok obinwa Homa Bay kama ng'eny to moloyo ni kwe manyo waketo ne berna kabisa kaka wan jo yudhe gi mine mamoko gi joma wuone duto kendo kwe ne ma wamed nyayo kaka wa jo Kenya. President manoyier wasekawo ni en kamano, gigo osebedo maber kendo president oti kodwa kaka kanyakla mag jo Kenya mamiyo wayie ni wati kode to kik owewa nikech ne wan oko ni ok wagochone. Johera mag jatend piny moyier William Ruto mawuok e counties ma Kaluo bende lero ni oganda kik bed kod luoro nimar Ruto dhi chopo singo duto mag dongruoge e gwengego maonge akwede. William Ruto en jatend jo Kenya te, obedo supported the Hustler Nation. The Hustler Nation cuts across all regions gi tribes te. Omiyo joluo owe luor promises te mane owacho ko campaign ni obro timo mochumo Luo Nyanza kaka blue economy madhi koka rech Lake Victoria, mago te to obro timo. Amor ahinya nikech ang'e ni the president dhi biro Kisumo ka machiegni kabisa kaka nomiyowa wach mare ni bang' yiero to obiro Kisumo ka mondo orom gi jo bodaboda, mondo orom gi jo mkokoteni, dhano duto te mondo oting' malo. Okil Kamaloka James Mwamu ma en jalony e weche mag siasa to lero ni kaka jatelo Ruto koro tine jo Kenya te kendo kaber to tiek dongruoge mane ochaki kaluo kod jatend piny Uhuru Kenyatta bang' mosruok mane obedo e kinde kod Raila Odinga. Kata kane wagocho ne majority nogocho ne Honorable Prime Minister Raila Odinga kamano, to mano right wa mar gocho ne ng'ato ang'ata mwadwaro. Emomiyo mano ok onego bed ni tamo ni development project ok onego bed ni tamore biro thurwa ka. Emomiyo wakwayo ker ni mondo koro obed kaka president mar ji duto. Nitie projects ma nyocha President Uhuru ochako machalo kaka port ka nyocha Uhuru ochako, nyocha odwa gero economic zone. En gima koro oyangore ni ngima nyaka dhi nyime. Wenge jo Kenya sani rango jatend piny manoyier William Ruto ka gigeno ni obiro chopo dongruoge mane osingo ka owuok e chuogo yore mag tije, bero weche mag ohala, pur kod thieth e kind dongruoge mamoko pacho kae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.